koro bro de yuoro e kanyo nogono bende bro kete nyasi mogik mar kowo kare mogik kata pare mogik ker mar adek e pacho kae Emilio Stanley Mwai Kibaki ma en ler ma bende koro chiw to kod jagoro e kar jot mar ker Kennedy Kihara mowacho ni koro kinde duto te noseketi kendo ikruok oseketi mar neno kaka dhano biro chopo kanyo mondo mi koro giyuore e alam mogik. Korka wechego mago mag arita kwe olero ni afisas mag obila biro neno arita ne kare kaachiel to kod afisas mag lweny ma bende koro dhi telore chenro ma kamano. Nyasi nogono ibiro bagi odiechieng' mano mar ngeso e pap nogono mar Othaya Secondary kama bende koro oseng'i kaka chenrono dhi e yo makare. Jatend jolweny Jenerol Robert Kibochi kiny ma kawuono olimo gwengego nono kaka chenro ma kamano koro itimo mondo bi kowe pare mogik. Mano timore e seche ma bende kawuono emane odiechieng' mogik mane oyiene jo Kenya donjo e bura mondo gine ringre Mwai Kibaki mosebedo kanyo kuom ndalo adek. There is a plan that we have just approved, where the clergy will sit, where the choir will sit, where guests from other countries will sit, our own VIPs, and then the rest of us mourners, we also have space. And like I said, we are planning for 15,000 here in this particular venue. Change. We want to drive. We want to come by road. Obviously, the route is a classified security matter, so we will not tell you the route. But unless there is any other change, as of today, the committee that I sit in has made arrangements to drive from Nairobi to here.